ndege makale. Tiende ni ng'ato mane dwa dhi timo ohala, dwa dhi China, ng'at mane dwa ng'ado kanyo kadhi Ulaya, jok mane dwaro biro koni ok nyal biro. Tiende ni mago ohala mok bitimore, tie jok madhi miss flight, tie jok madhi postpone gik mane gidwaro dhi timo. To mago te ka wang' wayawo week Monday, ka week madhi mbele no wabiro neno ka mago gik manyalo affect uchumi marwa. King'iyo kendo be gik moko kaka dola gin ga sensitive sana ka nitiere tulaila. Koro jok matimo ohala gi pesa ma pinye maoko, dola, yen, British pound, euro girigo, wang' ka ging'iyo to nitiere fluctuations kata nitiere ibiro neno ka seche moko dola beche tek kata dola ng'olwar ma wabiro ng'iyo weekend to gi week mabiro. Mago gik ma affect uchumi wa nikech wan be wan gi debt kata wan gi gope mang'eny e pinje maoko ma omiwa gi dola. Koro seche ma ka dola fluctuate kata dhi malo kadhi piny to affect pesa ma onego bed ni wachulo oko kuchocho. Koro mago e gik moko aneno 3-4 ma kaka sani kaka pod wanene, waneno ka tulo madhi mbele Iran nyalo